mon na pichni mabiro ne achiel kachiel apani puoch gi pak bende dog ne ute fuambo gi jofuambo mopogore opogore ma bende temo kar nyalo margi nikech kaka jafuambo ing'eni entiere tich mar temo kelo ni tipo nyakorom Gajwang' mag iro malungo wang' kaka ineno ma bende dhi nyime bura Nairobi ka kopogore gi CBD iwacho ni chuny boma ma Nairobi neno ka ng'anyo nitiere kar dak ma Kitengela kanyakla kod Githurai neno kanyo ka iro malungo wang' oseba kanyo naneno ka nitiere jopiny ma bende nabayo kite akenda giba obila koso hangene duto te wabro bedo kwalero ni kopogore gi mano Ngong Road kama jafuambo mar Owenga nitiere aneno ka chal mare ni maber kopogore gi Nyakorom Gajwang' e gwenge mag Masawa iwacho ni gwenge mag Nyeri bende aneno ka ng'anyo bende osechako e gwenge mag Nyeri gwenge mag Masawa kanyo Nyakorom Gajwang' kata kamano aneno ka jopiny bende penjo ni gwenge mag Makalu to chal nade mana kana senyisi ni gwenge mag Makalu Nyakorom Gajwang' odiochieng' ma kawuono ok pok waneno ng'anyo ma bende timore Millicent nosenyisiwa chal mano mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu nwaneno kanyo chal mar ng'anyo e kaunti ma Homa Bay Ali Abich nwaseloso godo kanyo watemo manyo Migori ma kama bende nyawadwa George Juma nitiere Nyakorom Gajwang' Kisii kama Crispin Otieno nineno kanyo ka rowere bende nomoko tie nyamburko e apaya Nyakorom Gajwang'. Gin weche ma bende waluo ni machiegni achiel kachiel. Mombasa ineno kanyo ka pod ng'anyo mamuola pod dhi nyime. Kata kamano durbin ma bende wago Nyakorom Gajwang' en ka ponono ni jong'anyo ma kamago biro bedo ka chopo kama bende na gidware Nyakorom Gajwang' kinyalo paro ne gidwaro mar mondo be gidhi chiw petition bende wan nyalre ka bende jong'anyo ma kamano wacho ni giyango ni gitimo ng'anyo mamuol kaluwore koda chik namba 37 bende familia manowito nyithindgi bende nowacho ni gibiro bedo ka girwako reflectors tisede kod badges kaka yor mano mar yangore jofuambo mopogore opogore Nyakorom Gajwang' ma bende isebedo kineno ka tipo mako kanyo bende ineno kanyo ka orwako iwacho ni media council girwako badges kata mana mag fuambo maggi mar mondo mi gin bende giyangre e yo makare nikech waneno kata mana ng'anyo maket kod magi jofuambo bende hinyore Nyakorom Gajwang' e kinde ma bende watemo makonu duol kanyakla kod kanda mopogore opogore Seth kintiere kaunti ma Kisumo chal mar ng'anyo kineno kaka dhi Thika Road bende ineno kwa minyo ni gisani apaya mano ma Thika Road kinyalo neno vijende gintiere koda kite machal ka gima gibayo godo obila kanyo obila obiro mar keyo kite mokete ndara kanyo Seth dibed ni ma bende machako kelo kata mana tulo makoni kod kocha ineno kata mana helicopter moro bende fuyo e yamo kanyo Ero kamano Sharon ing'eni an aja Kristo to kasomo muma kitabu mar Ecclesiastes jawacho ni onge gima nyien matimore piny kama matimore onge gimoro amora manyien mineno ka itimo Thika Road mineno ka itimo Mombasa mineno ka itimo Kisii cha mineno ka itimo Kimathi Street kila kitugo wasetimogi ka waseketo time mwawang'o godo yo wasekite e wang' apaya onge gima wasetimo ma jogi pok notimo to gikone niyudo ni jowa otho kendo jowa owito ngimagi to onego bed ni ka watimo ng'anyo as prescribed under Article 37 ng'anyo ma Article 37 miwinjo ka jong'anyo giwero nitie kaka wacho ni ng'anyo no nyaka time nyaka obed peaceably and unarmed at any time ma ng'anyo ni koro lokre gima ok peaceable to emineno ka koro polis chako tiyo gi force mondo mi ng'anyo no orumi to ng'anyo no bende nigi limit ne ok inyal nyisa Sharon ni idwa chako ng'anyo saa 1 gokinyi nyaka saa 1 godhiambo mano ok en ng'anyo minyalo wacho ni duty bearer cha en idich godo mano mama ma use bath yo cha en emichande gi ng'anyo mineni iketoni nyathi mano onego dhi skul cha en emimone dhi skul ng'at mano onego bed ni timo ohande ma pile pile en emimone jamatatu madwaro ni oting' ji katero kuma tero en emimone jatuo mane dwa kata dhi timo chemotherapy kata dhi osiptal en emidino ne ot iketo ni in saa 1 nyaka godhiambo idwa ni ter ng'anyo kidino yo gikinyi ere kaka yo midine gikinyi emitero ne mudi yo otimo ang'o ikawo time ni idwa wang'o godo roundabout idwa kete roundabout miwang'o kata yo miwang'o gi time ento koro dhi winjo murni nade dogineno kama nitimo destruction of property to ng'eniya police bende nigi duty mar protecting property and protecting life ma any time ma ng'anyo dhi over and above kaka obedo prescribed by Article 37 to oyiene police mondo mi ochung ng'anyo
e chungo ng'anyo ka e miwinjo ka kinde ka kinde wajakwayo ni ichungo ng'anyo Seth yina mar erokamana nya Seth yina mar